jobs potentially to be lost. Kembe mandiko jotich e kaunti ma Kakamega okwaa mondo mi oger kuonde dhodho nyithindo mondo mi jotich thuolo mar dhodho nyithindo mani piny mar dweche 6 kata e kinde ma gintiere e tich ma ne oyangi kod lakteche mani twak e kinde nyasi mar dhialo juma mar ber thuno ne nyithindo ahinya to mani piny mar dweche 6. Jaod gavana ma Kakamega Janet Kasili Barasa okoni nyithindo matindo owinjo mi thuno maber kendo mine owinjo lure kod chike mag laktar e kinde mag nyuol. Bende jatend migawo mar thieth e kaunti no okoni owinjo olos chik mabiro miyo jotije thuolo mar dhodho nyithindo ka ginie tich. Kunyonyesha sio kitu rahisi, sio automatic ya kwamba kila mama mwenye amezaliwa anajua kunyonyesha. Breastfeeding is a learned skill, lazima afundishwe. Na ndio sababu kwa kitengo cha afya tumeungana na wamama huko vijijini na tukaform support groups ili waweze kusaidiana kunyonyesha. We want to see small breastfeeding corners in our workplace. Whether it is at the hospital or at Kenafia, like Dr. Lila is saying, or in the First Lady's office if I have a breastfeeding mother. And we have to have all this in every place. We also need breastfeeding areas in our institutions of learning, especially in our polytechnics and universities, to enable our learners to breastfeed their babies. Tusaidiane, tupatie watoto wetu mawaidha, wasipate mimba mapema, wamalize shule, waolewe kihalali, kisha wapate watoto.